kani kai chopo hotel to gimi nyalo go picha mokwongo en chiemo. Eni chiemo no gima liche ahinya ma pok inene gima ni. Akia ne adier mar wach ni kanyi. Kama intiere gigo ma itimo nonro magi iketo gi mbui machal nade? An gi pacha nonro na like okay okaket moko manyalo miyo ng'ato bedo suspicious about ngimani monyalo biro mo roch go ngimani e yo moro. Inyalo keto mana maybe iketa gimoro maber moro ma kaka mana ng'ato sewacho sani ni ok ji temo chopo e mbalariany kata yani e skunde mamalo go. Koro gima ng'ato nyalo timo ni kata kiketo to kiket moro ma miyo ng'ato dhi bedo gi paro mare chago koro sechopo kata korero sako kasore. And then da hero duoko owadwa ma Evans owacho niya ni okonyal miyo ng'ato namba ne Facebook ama okonyal like okonyal wuoyo gi ng'at moke e Facebook, onyalo wuoyo mana gi jomo ng'eyo machiegni. But anto gima ng'eyo masani ni account moso mar Facebook bedo hacked e yo moro mok ber ahinya. Iyudo ka ng'ato sekwalo account ni kikia. Koro kosekwalo account ni dong odhi keto image ni, odhi keto details ni maber machalo kodi. Koro onyalo donje ni inbox mokwai namba karo oken ng'ama yani oken ng'ami paro no. Koro kanyo bedo ngidhi yudo kodhi idhiwe ni iduoko ng'ami ng'eyo kar iduoko ng'ami kia. To kanye ma kwalo mar nini no chakoga, kwalo details mag ji no chakoga, miyudo ka ng'ato tiyo gi details ni e yo marach. Mama ne miyo ntiere identity theft. Kata kuoma nonro mar ng'ato iwuondri ni ng'ane kare okinen. Nyakoro moge jwangi Facebook kanyan Cleophas Oluoch achiel kende piny mangima. An kakete kanyo to en an. Ka en mail to no chieng'